Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Adek ne counties to kata kamano bende ne okawo thuolo makamano mar kwedo weche moko mawachore ni okumba mar thieth mar SHA sani to koro ok ti makare. The county governments SHA only I am telling you, and I want anybody to challenge me. SHA owes county government 6.3 billion. What you saw in the media is false, is inaccurate, is misleading. Kanyo ni piny owacho mano mamalo sani to koro ne ochako kanyo gedo mano mar ndachokolo mano mabende wuok Naivasha ka ochomo gwegego mago mamalaba. Gedo no igeno ni biro bedo karumo kuom thuolo mano mar higni 2 mano mabende biro kane uloso e wach maket kodama jatatije ka kambi mano mar Kenya Railways mano migosi Philip Mainga ne owacho kata ne owacho ni chenro mano mar gedo no It's also a transformation project where it will create a lot of employment. It will create more businesses. Our mothers in this region will be cooking for our staff who will be working here on the ground here. Our staff will be working here on the ground here for the last 3-4 weeks. We have been having National Art Commission with us. 3-4 weeks, we have been having National Art Commission with us. They have been going around. Piny Uganda kono en gino mano mabende ok ni kare kata matin. Ibiro paro kanyo ne piny Uganda iseyo kod mano mabende itudo gi kanyo mar ndhiyo kaachiel kod lal gi oganda mawuok e pinyno aoyaye. Press and Journalists Act establishes the professional and regulatory framework for media practice. National, regional, and international obligations. In this regard, we reaffirm a fundamental principle of constitutional governance. No public authority, including security institutions, regulatory bodies, or administrative actors, may exercise coercive, regulatory, or enforcement powers except under clear and express authority of the Constitution or written law. Chimago mamoko wayudo kanyo ni Kemri ne jochiwo kanyo mwandugo mago mabende idendo ni PPEs mago ma itiyo godo e ritruok ewi tuoche mago mabende landore e kinda oganda. Mwandugi ne ochiwe tong' mano mamalaba kaachiel kod Kochalia Sub County Hospital mano mar bero ikruok